no mar mbako romo okumba ne jopuonja kochakore chieng' tarik 1 dwe mar 12 higani mar 2025 jopuonj bro bedo ka chako tiyo ayanga kod okumba mar thieth mar SHA kaponi kitudori kodwa gi sani antiere kae kod wendo Julia Ouko jalup director ka Social Health Authority ka wendo machielo mano Zablon Awange jagoro makupet badi ma Kisumu obobedo ka utudore kodwa gi sani kinde modhi mbele ko twak marwa wendo wa Crisanto Zogonya director HR kadul mandiko jopuonje tich TAC okobedo kod nyalo mariwore kodwa e twak okinyi makawuono kata kamano dago mar mondo me arwakane mwalimu Zablon Awange e twak ka intiere studio marwa e county ma Kisumu yaore mwalimu Zablon Awange chiuna de county ma Kisumu wang'eyo ni kochakore chieng' tarik 1 dwe mar 12 higane ibo bed ka igolo jopuonja kata itero jopuonja mar mondo mi ochak tiyo kod okumba mar thieth mano mar SHA e pachoka e pachien mane ahinya nyako tudore kod moko kuoma benefits kata paro ber mopogore opogore ma oseyangi ni jopuonj bro bedo ka yudo e bwo okumba mar thieth mar SHA bende pogruok maduong' nitiere kipimo kod okumba mar thieth mar Minet mosebedo kutiyo godo mwalimu Awange. Erokamano Joyce amoso joneno mar Ramogi TV okumba mar SHA ni wachre ni biro kete jopuonj tarik 1 to wan kaka jotelo manie branches gi jopuonj pod wan gi gimiluongo ni anxiety nikech wayie ni wan gi midhiero mang'eny e Minet to kata kamano Minet ne konyowa e yore achiel ariyo. Remember ni wach mar medical cover ma jopuonj nokel around 2014 kata 2015 no be implemented kano go ma jopuonj gimiluongo ni medical allowance. Medical allowance ne gimoro mochako 1,000 kuom jopuonj mane yudo pesa matin to 1,010 kuom jopuonj mane yudo pesa mamalo. Koro medical allowance ni nogole to kete gimiluongo ni medical cover alure gi wach ma katiba kata labor laws mawacho ni en the right and the role of the employer to provide medical cover to his employees. To no kaw abotelwa onywandwa duto e Minet to not in single source tendering. No ken gimoro mano wacho ni koro ni competitive kata kamano duol medical jopuonj wacho ni en competitive. Wan kaka jokupet wan the last union jo e kupe Minet jo TST jo KNUT kod telegi ni Sosion Wilson madene jagoro ma nat that time no kuongo donjo wan wadonjo ka pressure no seket kuom jopuonj mang'eny mane gi shida kata ne gi tuo to ne gine kupe to no nyal thiedhgi koro kano wadonjo no biro gi certain demands to demands go wasebedo ka waneno improvement higa ka higa kata seche ma contract ma financial year orumo to ka ochopo higa ni pod no kwan maber ahinya to nwaseneno some improvements nikech nwaneno ka hospitende moko be nobedo increased nwaneno ka pre-authorization ne leoga to sani nobedo the time frame nobedo reduced to wach ni nosebedo gi to nobedo reduced kata kamano golo jopuonj kitero oko bende ne timre kuom tuoche mopogore opogore kaka Mexico cell miyudo ka idonjo timni bone marrow transplant oko the issues make optical dental optical which make thief make lack gi wengewa iyudo ka capitation mare nobedo increased to kata kamano kiyudo ni mondo wayuda ngolo ne kaoga kata dweche 4 kata dweche 6 mano ne nitie leo mondo yud services make optical kata make dental make dentistry to ne pod wakedo ni mondo gino bed improve koro kedo mane jopuonj wan godo duto ne en ni drugs mane imiyowa seche moko ne gin yien makonyo ahinya ne gin yien moko mang'eny gin generic ok wawach ni generic drugs ne richo to ne gidwaro ng'i generic jo thieth mang'eny mane ni outpatient hospitande gi ne tin ne nitie mana place kai medicals to kuondego be yudo jok mane thietho kuro ng'eny gi lony gi ne nitie issues nikech yudo ka ne gi jok maleo to ne professionals mane oko gine maber koro nwagoyo koko mondo in terms of service mek jopuonj in terms of medical cover obed improve wan no kwang'i ni cover man ni kelo to kata kamano nwa kwa care ka obed AR obed resolution obed CIC obed Jubilee obed Madison gimane wadwaro ni wakedo ni jopiny en ni jopuonj mi improved medical cover manyalo miyo ka japuonj nigi shida to donje hospital
ma ok odonjo through authorization mane deko seche ma japuonj deko gi authorization kapod wagoyo sim gi left right and center ne miyo walus jopuonj mang'eny e tables kama ne gibedo thieth. Secondly, nwadwaro ni gik moko kaka last expense obed restored nikech ne gisestop. Nwadwaro ni maternity service nene thagre kabisa nikech cover mar maternity ne konyo kendo seche moko ne ituon services mek ultrasound mek MRI mang'eny kaka mago. Koro nwaro improve to kata kamano mano kinjo kaja wendo bino ni joria wacho kanyo ni wanesha is true no washa penjo ma jopuonj mang'eny ne penjo ni regi momiyo ng'ado watu medical covers. Nwadwaro ni oketwa medical cover achiel madhi ng'iyo maslahi marwa. To nwang'eyo ni SHA kanowuok e NHIF to bedo SHA ne en gi midhiero mang'eny moloyo kata ma minute no. SHA kata kisomo e gazet kata ka ni winje mbui to nineno kata ka jaker be ne admit ni midhiero mag SHA ne ng'eny to pod gitemo mondo gi rectify nikech pod gima nyien. Koro kaka jopuonj no kwa expect ni dhi kaw tinywando wa e SHA kapok oket structure. Gima wang'eyo en ni jotendwa nyose sign man jotend KNUT gi jotend KUPPET ma national leaders nyose sign ni to kaka chiel tidarowa to piny on the ground pok omiwa structure, pok onyiswa, pok olernwa ni gik mitero kamiterowa ni ang'o midhi timre. Gik mang'eny moneno kaka jopuonj kata jotelo mek branches mwasomo e mbui kata gik moko mwaneno kondike e gazet ni koro ineno ka wachno ni kar maternity obedo improved cover korka evacuation idhi teri loka capitation ibedo 2 million korka last expense giketo flat rate nikech onge haja mar pogo ni ma en japuonj ma class to ma en chief principal koro imiyo gi last expense mopogore. Aneno kanyo to apoyo no miye 300,000 ma en flat rate. Kata kamano wan gi issues of gik moko ma gipuonj giwacho ni gik gimiyowa godo. For instance, maternity jopuonj oseywak ni karka maternity kanyo ere kaka japuonj manie D2 to D5 omi maternity capitation mang'eny ma over 300 over 3 million to japuonj moro manie kakoro chako tich to capitation mare mar maternity tin. E puonj kae opogre gi tije moko nikech e puonj kae ok biyudo ng'at ma owuok e university kata mbalariany kata e college to biro to bedo chief principal. Kaka chon ne timre ga kamano nikech jopuonj ne tin, ng'ato ne wuok Kenyatta University to bedo posted direct kaka principal kata school moro maduong'. To tinde nyaka ibed oko iti kaka BOM ekidonje intern kiwuok e intern to kendo dhi ng'anyo kendo kiseng'anyo to kibed PNP. By the time michopo bedo D2 to in japuonj moti. Koro wawacho ni that is capitation moket maternity teacher is not helping nikech yudo jopuonj manie D2, D3, D4 ng'eny gi jopuonj mosekadho higni 50 and je matin kanyanga atamalo achiel kende yudo ka seche moko pod nigi issues with maternity mek nyuolgi. Koro wadwaro ni gino obed reversed, obed ni jopuonj manie C1 kanya biro ma kamae ema pesa gi ng'eny to moro man malo kanyo pesa nitin. Shida moro mane wan godo e Minet ok en kata ni japuonj mane nigi shida kata hospital ni yudo ka capitation mioro hospital leo delayed payment. Sirikal kata TSC dul mandiko jopuonj ne leo oro pesa hospitende ka gi liech ariyo gore ng'ama ne hinyre ne lum jopuonj ema ne lum kae. Koro japuonj dhi hospital to gibedo turned off. Higni ariyo mokalo Kisumu kae jopuonj no being turned off e hospital miluongo ni Aga Khan. Koro emergency cases ne gitamre ni thiedhgi nyaka chul gi pesa. Koro wapenjre ni issues make payment give bedo removed forever. Then the hospital miluongo ni Prime Care mano kelo manyien en a consortium of hospitals Kisumu kae. Gine ginyalo kaka inpatient gi outpatient. Gine solution mano biro kwana waseduoko kwa KUPPET ma Kisumu ni Bliss is congested, Bliss jiopong to time frame ibudho kanyo ng'eny ahinya services be dok piny. Koro mano kel gik moko kaka Bliss minyalo donjo kaka inpatient kata outpatient. To gibende nochopo kamoro mane gitamre ni ok gichul thieth jopuonj nyaka chul gi pesa.
Koro issues of delay magi midhiero ma wan bedo godo maseche ma sirikal pok otero e service providers hospital pesa to waneno ka gitamre thiedho jopuonj. Nitie hospitende moko mane kawi ok tamre thiedhi, gikawi kanyo to giweyi inindo to githiedhi nikech giwacho ni sirikal pok otero nigi pesa kata TSC pok oro nigi pesa. Koro hospitende gi jopuonj ne thoe mang'eny, moko nikech ok ginyal tamre thiedho jopuonj to be ok ginyal tamre duoko japuonj away, giketi kanyo to githiedhi. Koro wan kaka jopuonj waseneno midhiero mang'eny gimiluongo ni medical cover, to gima ne wadwaro en comprehensive cover. Waneno kaka jopuonj moko miluongo ni TVET, jopuonj mapuonje rang'iny miluongo ni polytechnic gi RIAT, gine gin chon e duol miluongo ni TEC, to kane giwuok e Teacher Service Commission ba gidhi e gimiluongo ni Public Service Commission, kanyo nogolgie e gimiluongo ni Minet kotergi e NHIF. Ok ni nok gichulga NHIF, ne gichuloga NHIF to bat koro gima notergi kacha niluongo ni comprehensive NHIF eka midhiero margi norumo. Mano nyiso ni koro ne ginyalo donjo e hospital yoyote without issues with authorization, without mono notamgi, without issue ni koro iwacho ni thieth makama ok nyal miyi kata surgery makama ok nyal miyi. Shida ma wan godo kaka jopuonj is not the hospital ma winjo ka wendo miluongo ni Dorian wacho kanyo. Hospital wayie ni ne tin minute kae. The issue was quality hospitals depending on pesa ma wan kaka jopuonj wase surrender. Nikech wasarenda pesa diriyo. Wan gi medical cover, wan gi medical allowance machakre 3,000 to 10,000 ma kadi koro sani entie den pesa ma koro semete